Ka wadhi nyime pod nitie weche motenore kod mag somo en kotenore ni skunde mag primary oyaw ayanga e pacho kaendi. Riwruok mar KNUT bende nyolando ni ochungo ng'anyo margi. Jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba olimo skunde mopogore opogore counties ma Machakos, Kajiado kod Nairobi. Yawa marwa Efi Nyakidi luwo wach chiepo mar skundego kod chenro mar migawo mar somo. Owinjane gima dhi nyime gi lak seche gi Efi. Erokamano kuom riwri kod weche manyien mag migago. Jatend migawo osebedo ka timo limbe ne skunde mago moyaw wuothe counties mopogore opogore nyaka gi sani kama intiere. Chal nadi kotenore kod weche mag yepo mag skunde, nang'o mosechoko skunde mage moyaw, mage moko yaw, jopuonj wacho nang'o, to bende jopuonjre nitiere skunde? Erokamano Emmanuel, ageno ni nyalo winja makare. Gie sani antiere skund primar mar Lenana, kama gedo mar skul makamano dhi nyime. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba Migos owinjore ochop kaendi mar rango gedo mar skul makamano. Okinyi ma kawuono chenro mare ne nyiso ni onego bed ni otimo limbe skunde mopogore opogore e counties mag Kajiado kod mago mag Machakos. Gie sani osemana limo skul achiel kendo owinjore ochop e skund primar mar Lenana kae to pok ochopo nyaka sani, koro en ma warite kaendi. To kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj kod yepo mar skunde, odiochieng' manyoro riwruok mar KUPPET nomako chung' motegno ni ng'anyo pod dhi mbele ka riwruok mar KNUT to wacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwachgi moting'o. Owacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwachgi to moko pok gichopo e singo makamano, koro gibiro miyo gi thuolo mar chopo e singo mar dwaro ma pok gichope. Dwaro ma gisechope oting'o kaka keto e tim okang' mar ariyo mar winjruok mar dok e tich kata CBA, makoro ochiwo thuolo ne twak mar CBA manyien mar hik omenda 2025 nyaka 2029. Okinyi ma kawuono bende wayudo thuolo mar loso gi jagoro maduong' mar KNUT Mano Collins Oyu. Ka waloso kode, owacho ni riwruok mar KNUT nokodi e yo moro amora kata nokodinegi e yo moro amora mondo omi gichung ng'anyo mane ochan mar mondo ochakre odiochieng' ma kawuono, nikech liekore ni samoro gwenyruok e paro kind KNUT kod riwruok mar KUPPET ne bedo ni samoro nitiere kaka ne bet odi riwruok mar KNUT. To Collins olero ni onge yo moro amora kata onge ng'at moro amora ma nodiyo riwruogno endo mar KNUT mondo mi ochung ng'anyo mane ochan. Bende dwaro machielo ma riwruok mar KNUT wacho ni piny owacho osechope en keto e okang' ma timo ne jopuonj gimiluongo gi dho ngere ni promotion. Jopuonj madirom 52,000 riwruok mar KNUT wacho ni osetim negi promotion. Koro nitiere dwaro mamoko ma giwacho ni sirikal osesingo kata piny owacho osesingo biro chope kendo gibiro miyo gi thuolo. Kaluwore gi yepo mar skunde, thoth skunde mag sekondar odiochieng' ma kawuono to pok oyepo, to lakini kata mago mag primar to bet oseyepo. En mana ni gimidendo gi dho ngere ni turnout mar jopuonjre kata kwan jopuonjre mosechopo e skunde go eko pod nok gie sani, nikech koro jonyuol bende ne pod nigi luoro nikech riwruok mar KUPPET wacho ni gin ng'anyo dhi mbele, riwruok mar KNUT to wacho ni jopuonj mondo ochop e skul. Koro jonyuol ne nigi luoro, gin kod achiedh nade, gikia ni gitero jopuonjre skul koso gidong' gi jopuonjre gi eki e ot. Koro gie sani warito mana mondo wawinj ni jatend migawo mar somo Julius Ogamba kochopo kaendi ang' no wach mage kotenore gi ng'anyo mar jopuonj kata riwruok mar KUPPET kaka nowacho ne jopuonj ni mondo ng'anyo ma kamaendi odhi mbele kod gino mang' nowach e wi gedo mar skul mar Lenana kaendi. Ok ang'eyo ni bende in gi penjo moro amora Emmanuel. Erokamano Efi kuom miyowa kanyo report kotenore kod kaka skunde oyaw e gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Nyakora mogi nitiere gwenge mag Nairobi kendo winjo ko yango kanyo ni nyithindo manok kende modonjo e skul kaluwore kod kaka nye na to yango ni ginto giwere gi weche mang'anysi ma KUPPET to dhi nyime kod ng'anyo. Weche mag somo pod ok watieko nyakwara mga jwan nikech gin gik mapek odiochieng' ma kawuono waduogo e weche mag yepo mag skunde to kod somo. Kata kamano wadhi kamachielo.